kalo nyaka jowa ulorone gi Baff. Wane wabiro mana limbe didiwa. Wabiro limbe didi. To aparo ni mar klemo ni emochopo. To bende wabiro nyaka gi chiemwa. Chiemu bende okwadwaro. Nyaka Choo uongewa. Geche be mekwa. Wade nyaka laulayo Siaya. To mani dala gi Clement ni min Clement. Akia ni mano min Clement be monyuole adieri. Mano be min nyathini. Mano ok minegi. Mano tabia mokwadwar nikech wan wabiro limbe dichiel. Ma wuodwa kendo ma liendwa ma ok liendu. Ma liendwa ma ok liendu. Winja. Udwa miyo wa tich matek to kama chunge ni awuoyo ewi pesa na kendo awuoyo ewi pesa wa. Kendo gimo nyalo timo bende onge. To kuero uweni bere tubiwa. Okwanyal bedo ni wawito ng'ato wan gi lit to kwabiro kowe maber. Tukelonwa wich moko mang'ich moko bitiyogo. Weuru kelonwa nyoko atupangwingwi. To kare kuparo ni bere. To obiro tuere kaka udwaro no. Wuodwa waiko ang'aye ni ema wacho, Jamigori ema wacho, ating'o dada. Aya, opija ka wuok dala kae, nikech tim motimore dala ka. Kikuwe kata siling e dala ni. Onge kata siling gibiro miu. Kurito no miu, dutritwa maber, nikech usenyisowa ni klemo kuodu, klemo wuodwa, wambe okwadwaru.